Kikwaran kata mamalo mano mara jatenda Azimio kata jatenda ODM Raila Odinga koma kubadi mano opogore. Opogore gi moko gi yo machal nade nikech piny ka nya bedo gi MP makoro wacho jok en ok oda bedo jod bura kendo odhi laro lemo mar seneta to wach ni aya an koro ka lemo ni aweyo to awene ng'ama chalo kama awene Meshak to ok ating' lwet Ishmael tularo gi Ishmael komachielo. I wish ni MP na winje mondo okaw mano okete tim mondo oluonga wach ni en koro weyo pamni ne Meshak. Anyway, Cleophas, the truth en ni ting'o bat kata eyo e kinde ma piny ka mana kaka temo explain ni e kinde mokwongo ni sama manyo kura amanyo kura mar jite nyaka ng'ama wuok e komno nikech ebe en jago kura makanyo kar od bura kata kar chung' od bura ma amanyono. Omiyo en bendo nyalo wacho niya jok mochung' gite aneno ka ng'ama kama nyalo chopo agenda mar constituency ni maber moingo jomodong'. Maybe kaluwore gi party ma entie un samoro un kode e party achiel samoro en ng'at ma osetiyo kodi maber ma kata king'iyo i ng'ama ne tiyo ni tineno ni ng'eny gik ma achieve kaka member of parliament samoro owuok kuom Cleophas mane konya so yot mondo mi odhi o achieve more nikech ang'e tekre ang'e rieke kata ability mare so ting'o bat ni an ok ane konego bed a big deal kata mana piny kanyo to jopiny ema nigi yiero mogik jopiny ema ting'o badi mogik in oyie ni kisheria nikech kata constitution ok odagi but japiny ema timo yiero mogik wacho niya wan ng'ane mwadwaro koro kopo ni ating'o badi to ting'o na badi omiyo jopiny oyieri mano nyiso mana influence man godo kuom jopiny to ka onge gi influence kuom jopiny to bende jopiny biro nena na kating'o badi to pod gidhi adhiya kama ne gidwa dhiye. Ishmael erokamano nya Meshak.